Oimore janeno mar Lolwe Tv kamoro amora ma intiere, ageno ni odiochieng' mari obedo maber. Akawo thuolo nieri mar rwaki e chenro mar duond mine kama kelo ni chenro nieri nyinga Joyce Oduor. E studio mar otieno ma kawuono, thuon wach ma bende wadwa wuoye en arita makare ne nyathino ero kata ne nyithindo goeko ma bende odak kod ng'ol. Ka studio mar otieno ma kawuono an kod janyuol ma bende nigi nyathi man kod ng'ol. Adwano onyiswa nyinge kaachiel onyiswa ni en ng'ol mane ma nyathineno ni godo, eka wadhi mbele kod twak machalo kamaendi kama otieno ma kawuono wadwa puonjore yore goeko mag rito nyithindo goeko man kod ng'ol mopogore opogore mondo gin bende gibedo kod ngima makare kata maber mana kaka nyithindo mamoko. Machiegni ahinya chenro ma duond mine nyalo nyiso nyingi. Erokamano kuom luonga uru mondo mi an be unena. E nyinga iluonga ni Sharon Akinyi kata Warda. An min Steven Omondi. Nyathina nigi problem mar wich madongo. Gi tiendege bende nigi problem nyaka lith lwetene. Koro awach ni en gi ng'ol e dende te. Erokamano. Ajanno mar Lolwe Tv mana kaka isewinjo ka Sharon wacho, en koda nyathino ero man kod ng'ol mar wich no ero madongo, kata gi dho ngere iluongo ni condition no ero gi dho ngere iluongo ni spina bifida kod hydrocephalus, ma en condition no ero ma nyithindo ni godo mar wich no ero madongo. Akaw dhi mbele kod twak machalo kamaendi. Sharon, inyalo nyiswa ni ere kaka ni fwenyo ni nyathini nigi condition kata ng'ol machalo kamano ero? Fwenyo ni nyathi nigi ng'ol machalo kamano ok en gima yot. Ka inyuol to ikete ei ot, tek mondo mi ing'e ni nyathi ma inyuolono en nyathi machal nade. Nyaka ishare gi daktari kata gi osiepegi mamoko, nikech ng'ato ka ng'ato biro neno nyathino e style mopogore kaka in janyuol inene. Koro nyaka sama inyuol, an ne ok ang'eyo gimoro amora kuom nyathina. Ne ok expect ni anyalo bedo nanyuolo nyathi machal kamano. To nikech wuotho e osiptal gi dakteche gi osiepega mamoko ema notemo nyisa ni nyathino nitiere gi problem no. Ma wan be wang'iyo mwayudo ni adier en gi problem no. Kanyo ema ne wachako koro thiedho ka wang'eyo ni wathiedho gima chal nade. To Steve nieri en nyathini kende koso in gi nyithindo mamoko to ginadi? To Steve en nyathi maradi kuom nyithindi goeko? An gi nyithindo 6. Steve en nyathina mar 4. Kuom yawuoyi 3 gi nyiri 3. Steve en nyathi mar 4. Steve en nyathi mar 4. Nyithindi mamoko gi be nigi ng'ol moro amora kose Steve kende ma nigi ng'ol machalo kamano? Steve kende mantiere gi ng'ol machalo kamano. Modong' te ngima. To kinde goeko manuwuothe osuptal, kuwuok e osuptal ne kudhi osuptal machielo, e kinde mane daktari obedo thuolo kodi bong'ise ni Steve nigi condition nieri mar hydrocephalus, ere reaction ni kaka janyuol mosenyuolo nyithindo moko ma onge ng'ol moro amora ne chalo nade? Ere kaka ni kao wach machalo kamano? An korka kora tok nakao kagima lich, nikech nosebedo ka wuotho gi kuonde ma nyithindo nitiere ma ong'ol. Ma kata chieng' mane afwenyo ni Steve nitiere gi problem no, ne wan gi jokijabe Russia. To nakwonga neno nyithindo margi was moloyo mara. Koro ok nabuok ahinya, but kana nyuol to nabuok. Nikech nayudo ka ok en normal kaka nyithindo moko. Mana nawinjo ka chunya to nabuok mana ol. Lakini duto nawacho ni Nyasaye machiwo nyithindo to ene momiya mae. Samoro odwaro mondo mi ang'e moloyo kaka ang'e. Kiwacho ni Steve ok den normal kaka nyithindo mage, kaka nyithindo mamoko ma nisenyuolo, ma kata mokwongo ne 3 goeko, gin pogruok kaka mage manineno kuom Steve manomiyo mopogore gi nyithindo machalo mago minyalo share kod jonyuol mamoko mondo gimbe gi nyalo ng'eyo chon ka nyathigi nyalo bedo gi condition machalo kamano? Mokwongo Steve kane nindo to wiye noduoko katoke kama, matiende ni wiye no ne pek mane ok onyal support. Koro in kaka janyuolo kibing'eyo, ibiro kawo law moro mondo itenne godo nyathi toke mondo mi kik wiye dog kachiena toke kamae. But koro kaka
ibiro neno kamano tiwacho ni to ang'o miyo nyathina moro ni to kabola bola to ninda kende. Then ing'eni nyathi nitiere seche moko ma inyalo luoke tichunge. Koro Steve ing'eni kichunge ok onyal chung nikech wiye pek. Koro chuni ni nyaka ine ni mae opogore gi moro ni nikech kichunge ok onyal chung ma straight kendo ma strong nikech onding'e spinal cord ne ni weak. Then wiye bende pek. Koro yudo ka ineno ni mae eri opogore gi moro ni ok en sawa. Koro wan jonyuol kik inyuol nyathi ni seche moko ineno ni ok inyal chungo nyathi. Kineno ka ok ochung just inyalo share gi ng'ato mondo ipenje ni yawa an nyathina ni nyaka nyuole pok aneno ka ochung maber mondo mi onyisi en be pache nikech dhano ka dhano nitiere gi pache mopogore opogore. Iwacho ni in gi nyithindo 6 to kuom nyithindigo te Steve kende ema nigi ng'ol machalo kamano endo. E kinde mane inyuolo Steve kata e kindego eko modongo, familia mari kata familia mar jaodi ere kaka ne gikawo wach machalo kamano nikech yudo ni jomoko ka oneno nyathi ma nigi ng'ol ok gidwa associate gi nyathino kata ok gidwa bedo machiegni gi nyathino. Ere kaka jonyuol magi kaachiel kod mamoko goyo kata jomoko generally ere kaka ne gikawo nyathini no ero kaachiel kodi e kinde mane gineno kodongo to en be en gi shida machalo kamano? Koro korka kora to an aonge gi parents te. Yes. Korka chuora bende oonge gi parents te lakini en gi nyiminege mamoko. Koro aparo ni nyiminego go ema ne wuoyo ka gineno ni wanyuolo nyathi ma ong'ol. Koro ne gineno ni nyathi mong'ol no en kothwa. Gikawo makosa te giketo kuoma. An ema miyo nyathi otimre nade, nyathi obedo gi ng'ol. To an anyalo wacho ni ok en ga ni familia mar ng'ato nigi ng'ol. An anene ni mane ni chwech mar Nyasaye nikech kata oduma inyalo pidho e puodho marachar to ng'wapidho oduma marachar but ibiro yudo kodumbi marachar ni nitiere gi maratong' cha e iye. Maratong' no akanye dong' okinyal ng'eyo kuma owuoke. Nyasaye mong'eyo kuma oduma maratong' no timre nade owuoke. Koro nanyalo wacho ni chwech mar Nyasaye ok gole makosa. Kosemiyi tikaka wagiero kamani ngawa ne wakale matek kata gi babagi. Wuon gi seche duto nosiko tuomo nyathino. Koyudo kolayo react kode mok berna. Koro naneno kaka seche bilago chunya neni mabor nikech afil ni ene monego bed ni okonya ero Steve. To en no ema koro oketo chuny moro ni nyathino ok onego bed ni nyathine. Ng'eni seche ma ase keto chuny moro marach ni gini rach na to en marwa. Matile ni okele odno by makosa. Ineno. Koro jito nyaka wuo kata neighbor na moro no wuoyo kanyuolo nyathi manoluwo Steve. Koro anyuola ni manyuru ane yot tawinjo ka wuoyo varanda oko ni ji pod nyuolo gang'o? Ji pod nyuolo gang'o to pudhe to nitiere kitanda otamore wuotho. Ne litna. By the way, amako nega nyaka sani. Gawa koro to kwada kode machiegni. Podi makone. Gino litna. Ni ji pod nyuolo gang'o. To nyithindo jomong'ol to pod nie otanda. But by the way, Nyasaye nochwade. Ma en bende nyuolo nyathi mane ong'ol. But notho immediately. Lakini nakwayo Nyasaye ni nonego wene nyathine no. Mondo embo winje obed godo kata 3 months. Mondo owinj gima wan be wafile. Seche ma ng'ato okali to wewi kamano. Ing'eni idongi question mark ni anto akara koso ne Nyasaye ang'o. Anto kara natimo ne Nyasaye ang'o ma okonomiya nyithindo mabeyo duto. Kar mondo wago erokamano ni otimo maber omiya nyathi mopogore gi moko mondo mi ang'e moloyo. Ng'eni seche ma nyathini ong'ol iber
nikech ing'eni de bed ni Steve ok ong'ol by the way do ka biro ka dogoro tadier mano tadiera to e seche ma nise realize ni Steve nigi ng'ol machalo kamano in kaka janyuol kaka nisewacho ni in e chunyi yes nin gi buok mokwongo lakini niwacho ni ma nyathina Nyasaye momiyago we akawe kaka intiere okang' mane manikawo mondo i make sure ni Steve obedo gi ngima maber nyaka gi seche gieki? Akang' nakawo mana direction mar osuptal. Ne ok adhi ka juoga kata ka jolemo kaparo ni mago gik piny. Nayiero mana osuptal. To osuptal no ema wasebedo ka wadhi kata sani jok ma paro ni nena nyaka Russia seche moko kating'o Steve ka wadhi godo. Kata obedo ni nanyuolo mane luwo Steve tok nawe dhi Russia. Nadhi Russia. Exercise kaka nwasea Kijabe moketne salt. No transfer wa mana Russia. Wasebedo kwa dhi Russia to 4 nyaka sani wadhi Russia. Ma in case ni nyithindo loro school and Russia 3 times a week. Antere Russia on Monday, Wednesday gi Friday. Wadhi mondo timne exercise at least gineka onyalo wuotho kata onyalo bedo active. Nikiseche ma obet ochiemo to bet. Kigole kom itere otanda. Kigole otanda ikele kom. Ingeni dende John. Koro ber ka odhi exercise at least ichape dende bedo ma strong. Adwa ni nyisa ni in kaka janyuol in gi nyithindo moko maonge kod ng'ol to nyathini achiel kende mane gi ng'ol. Pogruok ni kanye e kinde ma i bring nyithindo gi kata e kinde ma bende ipidho. Adwa ni wakaw yo matin kwa duogo tibiro duoko na penjo no ero. Ajando ma Lolwe TV wabiro kawo yoyo matin kaito biro duogo e tielo mar ariyo mar chenro nieri mar duond mine ka studio mar otieno makawuono an ka indi kod Sharon Akinyi mabende iluongo ni Warda. Akautino makawuono thuon wach mabende wawuoye en arita makare ni nyathino modak kod ng'ol ka Sharon ng'isa ka endi ni en koda nyathino ero miluongo ni Steve manigi tuono ero mar spina bifida and hydrocephalus ma tuono ero mar wich madongo ka bende ng'isa ka nieri ni nyaka nonyuol nyathino ero nohere ka bende osebedo komiya arita makare mondo mi odong mana kaka nyithindo mamoko kowuotho osuptal achiel kodhi machielo mondo mi oyud daktache go eko manyalo miyo nyathino ero kony maber mondo nyathino ero bed gi ngima makare mana kaka nyithinde mamoko. Imedo mana kete e TV marwa mar Lolwe. Machiegni kendo e tielo mar ariyo mar chenro nieri mar duond mine kama kelo ni chenro nieri nyinga Joyce Odur. E studio mar otieno makawuono an kaendi kod Sharon Akinyi Warda mabende en janyuol no ero manigi nyathi man kod ng'ol to kaluwore ni dwe nieri mar 9 en dwe no ero mabende i create awareness e wi tuono ero mar spina bifida kaachiel kod hydrocephalus. An kaendi kod Sharon mabende ng'iso joma mine moko gigo eko mabende okale sechego eko mabende orito nyathine no ero manigi tuo machalo kamano. Akaw dhi mbele kotwak machalo kama endi Sharon inyalo ng'isa ni en pogruok mane mineno e kinde go eko ma ipidho kata i raise nyathini ni eri Steve man kod ng'ol kaachiel kod nyithini mamoko gi eki maonge ng'ol. Pogruok ni kanye e kind arita mar nyathi man kod ng'ol gi arita mar nyathi maonge kod ng'ol? Gima nyalo wacho kuom nyithindo man gi ng'ol gi maonge gi ng'ol an e oda aparo ni wan to wahero ga Steve seriously. Wahere nikech kata ka onge ibiro yudo ni sister ne moro nyalo rite
mana kaka de atimra nade de arite korka chiemo wan ok wapogo chiemo e odwa nikech Steve chamo gimoro amora unless nyoyo ema ok ocham chiemo motedo nyoyo en itedo ne mchele mano kene manyalo paro ni en chiemo ma opogore gi ma wan be wachamo lakini korka chiemo korka luok nindo mana kaka wanindo kama ler e kaka Steve nindo kama ler ok ochuno ni olayo kata ok ola but warite mondo mi lachne no kata ka ng'ato donjo kik mondo feel ni odini dum lach ng'ini seche ma in gi nyithindo bilago ineno ni odi dum lach okidwa tere welo lachno wanyalo gengo sani sabuni ng'eny sabuni iloso kata kendi 20 liters tiloso sabuni madum mamit mar perfume mar pichande iluoko ga luoka piende te timoyo donge ka donje otafil mana ni otidum mamit koro onge seche ma in nyathi mong'ol ananeno ni jonyuol wetena owe pogo ni mae special moloyo mae gima uchamo no uchama chama udute mesa ka umor kata wan wachima kamoro achiel onge chiemo ma Steve ok cham mana nyoyo no kende ma otame gi waru aparo ni no chamo waru mang'eny ahinya ochamo mana chips kende but waru no seche moko oneno ka chunye ok dwa but kowacho ni ok odwa to wanyalo miye gima nitiere machiegni to gin challenges kaka mage ma jonyuol manigi nyithindo man kod ng'ol kale ma kata in be inyalo nyisowa kata example achiel ariyo adek moko misebedo kikale e kindego eko ma irito Steve nieri. Seche ma awacho ni seche ma Nyasaye osemiyi nyathi machalo kamano challenges do ng'eny ir jirende osiepe nyaka gi jok ma idak godo machiegni kodi to seche bilago ema Nyasaye be okwe yie ema miya naero lemo by the way makata sama biro ka aselemo nu ma wacho ni Nyasaye omiya words manyalo dhi wacho manyalo gero jowetewa kaka kora wacho ni adwa nyiso jonyuol wetena ni nyathi ka isebet godo kata iwinjo marach gi koni to wuok gi koni ibiro wacho mang'eny iloso kode mwandu mara ine makoru ji ong'ole en nodhi koru ok nodhi okia kata koru by the way samoro rumo mana Kisumu ka kaka koro warumo kodi kawuono ni koro anyalo nyiso jonyuol wetena ni gidinitgi mondo mi kik giwinj weche ma jowetegi wacho kuomgi ka ginyuolo nyithindo mong'ol to kik gipandi nyithinde ot waneno ni wapandi nyithinde ot kaka by the way kata an mawuoyo kani ka aga Nyabondo talor e flyover gimomiyo alor e flyover afil ni anyalo lor gi nyathina ni stage kuma dhi kete onge anyalo dhi kete but ng'ato tiyudo ka ng'ano sudo matini no feel ni ikito gima rach bute koro biro miyo chunya adhi ot ka chwanyora koro kik kata ka ng'ato neno ni nyathino ok ber kata ok onego bed ni nitiere bute kata kiidho mtoka tineno ka ng'ato mi nafas oneno mana ni mato nyathi aina gani kik ikaw ka gimoro aneno ni gikawa ka gimoro ma normal kik gikaw ni ng'ani ochana nyathi gikawa ka normal nikech gikia pok gineno but wan ma waseneno to wan kodgi waritgi arita wamigi mana nafas makende kopogore gi mano be nitiere challenge moro amora ma ukale obed kata e yor thieth kata e yor sobo to ginya bedo kaka mage ka chako gi yor thieth an kaka min Steve asedhi Russia mang'eny seriously but challenge manene osuptal inyalo chopo e osuptal tiyudo ka daktari oyiero nyithindo moko but ka wadonjo to wandiko ga nyingwa but ibiro yudo ikali e line nikech oneno ni Steve samoro pek samoro neno ni Steve okonego bed no thiedho daktari moro cha imonego thiedh Steve koro gintie kaka giyiero nyithindo but mano nosemiyo ndalo moko nawe dhi hospital for 1 year nikech yiero nyathino by the way Steve ne chwe koro yudo ka
daktari ma thiedho Steve yierere ayiera. Koro naneno ka ne chwanya e chunya. Aneno ni nyathina ni koro daktari koseweya kode. O expect ni ng'ama nade mabiro thiedha. Koro seche moko nyalo wuok kata nodwa dhi safar gi nyathi mong'ol ka un gi wheelchair mtoko ok bi chung. Gineno mana ni wheelchair ok bi chulo ne, ibiro chulo ne nyathi. To ing'e ni gigote gin magi. Koro yudo ka traveling bedo matek gi nyathi ma ong'ol. But one kaka wadak town wang'iyo gi pikipiki nikech pikipiki ok bi sungore. Ibiro we wheelchair titing'o nyathi. But nitie jowete ga ma aseme mwara dogodo Russia. Onyalo chopo molewo nyisi ni mtoka ne shida. Koro gik bilago eko jo mtokni mondo o understand wani wan mana gi nyithindo go nikech Nyasaye momiyowa. To yor somo be nitiere challenge moro amora challenges. Kaka sani an Steve osomo e day school mang'eny, but naneno ka day school seche moko mtoko chopo chon ma time mano nyiso wachapo chopo iyudo ka bas okalo kode. Koro chuna na lawo nyathi gi pikipiki mondo mi achaka duoke ot. Seche moko iyudo ka bas olewo iting'e toki ichung' almost 1 hour bas poko chopo. Koro inyalo wuok kata gokinyi ni dhi e tiji karomo saa 7 iseduogo ot. Irito Steve. Ing'e ni tiyo tij nyathi makata kama intiere wiyok ni setlu nikech igo mana ni Steve cha oseduogo. Seche moko convence school. Ing'e no luongi mama Steve ringi bi e school. Ing'e ni chaki wuok idhi e school. In pesa ni osiko mane apiko seche duto. Wan pesa wok bede mfuko be okinyal kane bank. Nikech en pesa mowuok sate. Seche duto wuok. Sani koro natere Nyabondo. St. Martin nyathina odhero. Odhero maber. Onge arita makare. Onge. Makata kwayo ni kapo nono ni jo St. Martin winja. To giluonge joma mine e meeting. Mondo wa share gik mwaneno. Ng'ato ka ng'ato biro golo mare. Mondo mi sister okonywa winjo kwayo marwa. Nyithindwa onge gi arita makare. School ber kata naero ni mondo nyathina osom. Lakini ka arita makare onge. To onge tiende mondo ites nyathi. Ng'eny waneno ni ka oter nyathi e boarding ogol ni msigo. Onge msigo mogoli. Mano msika. Ere kaka nyalo epo msika? Onge. Nikech ane manyuole ting'e ich dweche 9 dirom sani ka en oko ok nyalre. Koro jok mantiere skunde marito nwa nyithindo mong'ol giminwa nyithindo arita makare giwe rito nwa nyathi ka gima nyathi wano ok en nyathi mangima. Wahero gi ngima wanwang'e ni gin nyithindo mangima. An Steve naluongo ga ni taya maodwa kendo aluonge ga nomore maodwa nikech ka koro chopa kama David ni mangima go dak do chopa ka. Inyalo nyiso ni Steve sani ja higni adi to en mor mane mosekelo ni ngima nyaka gi seche. Steve ja higni 17 kwa chopo Disemba. Steve nigi higni 18. Amor gi Steve na kendo miya bedo mamor seche duto nikech ojahera kidonjo to penji ni mama ang'o motimi. Yani orwaki gi mor to mor en friendly ohero ji oko kun. Erokamano. Ajando Lolwe TV manaka kisewinjo kama Mama Steve kata Sharon Akinyi nyisowa kanoeri ber ka in kaka janyuol onego bed ni miyo nyathini mane kod ng'ol arita maber mondo en bende obed kod ngima makare ka bende okwayo skunde go eko ma bende gin skunde mag nyithindo man kod ng'ol mondo wuog oko omi nyithindo go arita makare mana kaka jonyuol gi miyo gi arita machalo kamano e udi kuonde mopogore opogore ma bende gi dake mondo gin bende gibed kod ngima makare e skul kanyo ero nikech gin mana nyithindo kaka mamoko ka bende okwayo jonyuol go eko man kod nyithindo man kod ng'ol mondo kik bed kod wich kuot mora mora mar pando nyithindgi go eko kata koso miyo nyithindgi go eko arita makare kowacho ni miyo nyathi man kod ng'ol arita maber biro miyo ngima nyathino bedo makare mana kaka nyithindo mamoko. Nyaka dwaro chenro machielo mar duond mine oriti masani nyinga Joyce Oduor. Erokamano.